Machiegni kendo chenro mag thieth omedo rochore ute thieth ma kaunti ma Nairobi moloyo to tok jochiw thieth matiyo lab kod nurses bende riwore gi lakteche ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Ng'anyono ma koro riwo jochiw thieth duto ma kaunti ma Nairobi wachore ni luwore gi deko mar chwalo osara mag jochiw thieth go e dwe ka dwe. Kata kamano, tend kaunti ma Nairobi wacho ni ng'anyo ma kamano ni ataro mar chik kendo nyiso jochiw thieth go odogi e tich e kind thuolo mar seche 12 kawo kamano biro kawnegi okang' mager. So one of the things that has really affected us as an institution is we have now to look for more money to pay the locumers so that they can sustain us during this strike. We have 4 doctors on locum. We have 3 anesthetists for theatre, so our theatre is 24 hours. We are able to operate mothers that are coming at every day, 24 hours. One of the other things we are fearing is these patients who have chronic conditions, because now we are not able to access consultants, since consultants are also on strike. Jodak ma South Alungo e Iseme, County ma Kisumu, sani odagi luoro kalore